at all levels because there is a crisis. Riwruok mar lakteche KMPDU koro dwaro mondo tend sirikand kaunti ma Meru oyud duoko ne achiedhnade ma lakteche kaloe e kaunti no kapok ochopo tarik 6 dwe manyien. Ka ok kamano to lakteche go biro ng'anyo dhi e tich. Ka giloso e kaunti ma Meru kotelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU Davjiatela, lakteche go okwedo tend kaunti ma Meru magiwacho ni oketo lwasi marach mar tich ka osach lakteche leo ok medgi rang'iny mar tich kendo lakteche onge thuolo mar medore e lony. Davji onyiso counties ma ok chiw lwasi makare ne lakteche mondo kaw okang' mar rieyo yoregi mapiyo ka ok kamano to lakteche biro jwang'o tijegi. These are issues that the doctors have been bearing for quite a long time, the matters of promotions. We have doctors in Meru County who have not seen any promotion for a long time. They were saying they will hope that the promotions will come with Mama. It did not come. Now they were hoping that Baba will do the promotion. They have not seen those promotions, and instead the board and the managements have been taking them in theatrics of circles. Our call is that the governor and the county management and the team must act expeditiously, because when you give a notice of 14 days, it means that we don't want to go on strike. But when 14-day lapses on 6th, when these issues are not resolved, we will join the government in the strike that they began. Madaktari wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo tarehe 6, madaktari wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo, na tunawahimiza wagonjwa waweze kutafuta matibabu katika hospitali zingine za kibinafsi kuanzia tarehe 6 usiku saa 6. Jopure kaunti ma Wajir okoyo sirikal mamalo mondo nyiew chiemo magikeyo ei kaunti no kaka gino ma inyalo kedgodo kod oro. Kaluwore gi lipot mane ochwal kod jopurgo, gikwayo mar mondo mi ochiw chik machiko dwaro mag chiemo te mar kedo kod chandruok mar oro. Kwayo mar mondo ong'iew mokwongo chiemo ir jopur makanyo ma opuodhi. Negiwacho ni ng'iew lum kowuok oko ka manitiere Kenya to pok ousi